Duol matayo yiero pacho ka men IEBC koro yango ni jopiny ok nyal golo jaod bura telo kaluwore ni onge chik machiwo lai malong'o mar timo kamano. Jakom mar IEBC Erastus Ethekon lero ni kata obedo ni pend chik kare mar 104 to chiwo thuolo mar golo telo jatelo moyier, od bura pok oloso lai makare monego luw e timo kamano. Simpros Okinda nigi ler mar wachni. E thuolo machok mokalo, moko kuom jo Kenya osebedo gi paro mar golo e apisi, moko kuom jood bura magineno ni ok ti makare kaka katiba dwaro, kapok ochopo yiero matimore higni 5 ka higni 5. Kaluwore kod wachno, moko kuom jo Kenya kamoting'o Shakira Wafula, Marvin Mabonga, Dominic Omondi kod Sichei Soet nochwalo kwayo margi ka IEBC gidwaro mar golo e telo jaod bura ma Nairobi County Esther Passaris. Jo Kenya go mane luwo pend chik kare mar 104 ne dwaro golo Passaris e telo ka giwacho ni oketho chik kendo jwang'o tije ne joma noyiere. Lek makamano kata kamano tore kaluwore ni gie sani onge chik matayo chenro mar golo e telo jaod bura moro amora e pacho ka. E oboke ne ute fwambo, jakom mar IEBC Erastus Ethekon lero ni fuok makamano wuok kaluwore kod ng'eto manogol e bura mane nitiere kind Katiba Institute kod apisi mar Attorney General. E oboke ne ute fwambo, jakom mar IEBC Erastus Ethekon lero ni fuok makamano wuok kaluwore kod ng'eto manogol e bura mane nitiere kind Katiba Institute kod apisi mar Attorney General kama bath chike matayo yiero mar 2011 noyangi ni odhi ataro mar chike mapachoka. IEBC omedo lero ni kata obedo ni od bura noloso chike matayo lai mar golo e apisi MCAs, onge lokruok makamano manotimne jood bura mag Senate kod od bura mamalo. IEBC koro oro kwayo od bura mondo gichuog chike makare mabiro tayo chenro makamano. Nyaka mano timre, dhi chuno jo Kenya mondo ohore kendo ti kod jotelo mano yiero mokalo ka ok kamano girit yiero manyien mar 2027. Simpros Okinda, Ramogi TV. Wadok ane mbaka moro manwago ka endi mano kochomo kuro yo maler kuro ler nugo ni apisa machon mar